mbele. Uchalo joma samoro unbe kaka Jo-Azimio. Yes. Uwacho kama chieng' machielo to chieng' machielo uchako loko. Uchalo joma sik choro gima dongere luongo ni goal post. Nuchako ni Cherera 4 nyaka duoge tich. Sani koro nuwuok kanyo koni duol mata IBC ni manyaka ng'ika ketemo. Actually, uchako loko sani ni koro wach mar ni Kenya Kwanza biro kawo jomoko Jubilee ni niye makoro kodwar. Aparo ni gimok understand. Nitie gik monya wacho mang'eny oko. Mamago to wabonya wacho kata wanyalo wacho kata mana ni girwako lewni maricho gi loke. But me burani to gin gik mondiki kendo nitie nyaka e agreement mwandiko mawacho ni gige Azimio gin 5 mag gige 7. Wan wandiko gige 5 mag 7 mi opok waloko magwa. Gik mane wawacho wa very clear. Kendo nwang'eyo ni samwa donjo agreement kech ji jalok ga paro emomiyo nwandiko gige wagi. And they are very clear. Omiyo kaito nitie gik moko mwanyalo wacho ni subset mar another one. Omiyo kwa wacho wadwaro electoral reforms. The electoral reforms gi kata Cherera gini nyabede iye. But the main issues ma wantiere gota poko lokore ga nyaka nene. Gin achiel go. Omiyo gine maginya wacho ni waloko goal post podi. Wan wawacho ni wadwa ni mondo wang'e ni results gin nade ne gin adieri nade. To mokwongo tik. To wawacho ni jopiny hinyore. Mondo kel bei mag gik moko piny. Kati wuotho mana kanye Kenya ka ji hinyore. Kendo ji ywak, oganda ywak. Ni gi hinyore. Bech gik moko ni malo. Pesa mar osuru dhi malo. Ji hinyore kendo ji ywak kabisa. Omiyo mano ne number 1. Wa number 2 ne mar gine mwacho no endo. Omiyo gige war very clear. Gini be gin gi magi keto number 7. Magi keto nyaka ni mondo wang'e ni sama ji timo maandamano to orit police. Ng'ama rito police to pod wakia. Mago giketo gin gi magi. Wambe wan gi mago. Wan gi achiel ma wantiere kod gi machal kod gi en electoral reform. Ma wadwaro ni mondo otim electoral reforms mondo gik mwasebedo kwa neno Kenya gi olokre. Koro kama tungni wuoke ni nyocha wawacho ni kasama wadwaro ni mondo kapok wachope substantive issues kata weche madongo chuny wach to nyaka wa protect gik moko kaka kan wawacho ni wadwaro ni mondo tim audit mag results manokadho to wadwaro ni mondo kik ng'ato mul saba to gidagi ni kik wach mulo saba no kik wawuoye. Kwa wacho ni wadwaro ni wach electoral reforms gibe mondo ng'i maber or electoral justice ong'i maber to wawacho ni sani osechak ni mondo gisechako yiero process mag yiero commissioners. Wacho ni mondo process no ochungi gidagi gine gikwawa ni mondo achiel kuom gik miluongo ni interim go ne gikwawa ni mondo wachung maandamano. Wan magonu waseyie to koro gin gidwa ni wayie mag-gi to magwa tok gidagi. Mane gima kelo koko. Makasto uchungo twak man dala 7 ni nitiere mbaka manodwano